Koro wago riti ne weche mag siasa. Moko kuom jodak e kaunti wa Migori dwaro mondo piny owacho ket ikruok makare mar reso jogo modak e gwenge ma pi oula osebedo ka pong'o kaka Nyora kod Kabuto e sub kaunti ma Nyatike, ma okelo telo ne koth mapek mar El Nino ma igeno e kinde mar jumbe machuok mabiro. Juma ni oler. Koth ma El Nino ma igeno ni biro e kinde machiegni kaluwore kod lipot ma ogol kod dul makoro kod lwasi. Higa ka higa ma koth mapek osebedo ka chwe e kaunti ma Migori, malo familia 600 mowuok e gwego mag Nyora, Kabuto, Sido kaachiel kod Konyango e sab kod Nyatike osebedo ka pi oula daro e miechgi. Mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osebedo ka iketho kod pi oula. E kinde ma igeno koth mapek ni, penjo maduong' en ni to bende piny owacho oseketo okenge makare mane koth mar El Nino kokelo hinyruok ne oganda mathoth. Kane ikruok ma jogi osaketo ne government osaketo ne jopiny mondo timruok nade mondo bi okony nikech El Nino ilandonwa ka every now and then. To owinjore ger daks, owinjore ger Kenya nigi pesa seriously, owinjore ger ma koro ko pi biro to koro pi ok flow oko. Koro momiyo okwayo national government ni ging'i kaka ginyalo ng'iyo ngima jopiny. Gisani sama waloseni king'iyo wan gutaro mang'eny, olalo mang'eny, oloko mang'eny, iyudo ka samoro poku serikal oketo maino e losogi ma kapo ni El Nino biro to nyalo yudo kako oula ringo maber. MCA ma ward no North Kadem e sab kon Nyatike Olimo Bonyo ward ma bende oganda mathoth osebedo ka oyudo lal mathoth kaluwore kod pi mar oula. Wach ni koro poko no ikruok malong'o motelo ne koth mapek ni kendo nitie kod luoro ni dek pi oula koro hinyo oganda mathoth. Adwa kwagi ni mondo ka giyie to gibed gi ikruok mar wuok e mieregi kendo gidhi kuonde moting'ore. Migori County Government kokalo kuom Floka nogero rescue center ageng'a. Omiyo nakwayogi ni ka giyie to mondo gidhi kanyo ka koth ochako chwe. En tij county government mondo mi olos gimiluongo ni committee ma deal gi weche mag disaster mondo ng'e kaka inyal kony jopiny kata mana e chiwo the correct information. Olimo wacho ni omenda ma oket mar kedo kod midhieche ma apoya onego tigo makare kod piny owacho mondo koro kony jogo pi oula ohinyo kaachiel kod midhieche mamoko e kinde koth mar El Nino. KMCA tija en ni mondo represent jopiny, atim oversight to gi legislation. Omiyo ne wakalo budget kokadho kuom bedo gi ng'eyo ni gweng'ano osebedo ka pi hinyo kabisa. Mane waketo $44,200 e budget mano program 8 under disaster management. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ong'i yore makare mar tieko pi oula e kinde ka kinde e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sab kon Nyatike mondo jodak makono kik bed koro dar e kinde ka kinde ma koth maduong' koro chwe. Bedo piny ma wayiero komiti gi ema winjo bed ni wacho niya ni wan kaka jo North Kadem ma pi osebedo ka chando, wan koro kwadwar chiemo, wan koro kwadwar rescue center, wadwaro ni mondo wadil gi gini permanently. Koro wanyalo gero dikes ma koro kata pi koro pong' machal nade to obedo directed to the lake. To iyudo kama ok timre ma gibedo abeda piny e hotel moro to ging'ado ni jo North Kadem gin wamiyogi mana chiemo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadok e siasa. Jotelo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi medo chung'